Jotend migepe Musalia Mudavadi opoyo okang' mar jotelo mawuok e alwora ma ugwe mar Afrika kuom jiwo kwe e piny Democratic Republic of Congo. Mudavadi ma oloso e piny Burundi e nyasi mar lalruok ewi ber mar kelo kwe okoni dwaro nitie mar medo jiwo kwe kendo kelo lwasi maber mar siasa manyalo neno ni kwe omedo bedo e pinje ma osebedo gi tulo. Jatend Kenya machon Uhuru Kenyatta bende ne oyuoro e nyasi no. Jagoro maduong' mar riwruog pinje UN Antonio Guterres bende omedo jiwo kwe e pinje mag Afrika ka osingo ni UN pod biro medo siro chenro mag thiro tulo. We have seen that there is aggression. I'm going to cite here the Republic of Rwanda under the cover of the terrorist group M23 that they have taken the liberty to invade the province of North Kivu in the Democratic Republic of Congo. And this comes to violate the agreement. I also call on political and community leaders to end hate speech. All concerned parties have to implement the decisions reached through the various processes, Luanda and Nairobi processes. Only sustained and sincere dialogue will enable us to make lasting compromises. Familia